Michigni. Jodak egwenge ma Gwitembe sub-county ma Kuria East mayudore tong' ma Kuria kod Migori kata tong' Kuria kod Migori ma bende yudore tong' mar Migori County kod Narok yuago sanda mag yudo kowuok kuom obila ma oketie tong' counties ariyogo mondo otiek dhao ma osebedo e tong' mar county ma Migori kaachiel kod Narok ma itudo kod ywaruok e weche mag lowo. Jojuma miyowa ler mathoth ewi ywak mar jodak ma Gwitembe. Kada bel jodagwego mag Gwitembe sub-county ma Kuria East e kaunti ma Migori yando osebedo ka koro ywago rochruok mag arita kwe e tong' kaunti ma Migori kaachiel kod Narok ma ikelo kod ywaruok mar lowo ma osekawo higni moloyo 3. Giwacho ni moko obila bende nyaka sani koro oseketi e gwengo mondo koro okelnegi kwe, koro okelonegi lal molo kata ber. Meingelewa na askari wa serikali yetu ya Kenya kwa kuwapiga na kuwabora. Wamebeba kutoka kwa maduka, wamefunja na kuumiza watu wengi zaidi. Na katika sheria ya Kenya tunaelewa kwamba serikali inastahili kuprotect mali ya wananchi. Jodagi mag Gwitembe wacho ni moko mobilagi sani sandogi kendo mayogi mwandogi kar mondo koro migi arita makare. Nitiere moko jodak mag Gwitembe mawacho ni moko mobila majendeke osebedo ka koro monjo kuondegi mag ohala kendo kawo mwandugi kod achuna ka moko moganda bende ywak ni moko mobilagi kawo nyaka jambgi kod achuna. Wamechukua makondoo kama makuku, wamechukua manyumba, wamefunja. Mimi peke yangu hasara yangu ni pesa ambayo wamenitolea, kama ni pesa ya shilingi 50. Zilikuwa ngano 5, sukari zilikuwa 2 na mchele gunia 1. Hizo ndizo vitu wameenda nazo. Sasa nanyang'anywa ng'ombe sabuali ngapi? Sabuali 3. Ya 3 ni mbuzi 11 na ng'ombe 1. Paul Kibiriti mnachiel kuom jodak mag Gwitembe wane gisebedo ka gichiwo ywak ne tendarita mondo koro resgi to onge okang' malong'o mosekawo kod piny owacho. Tumeenda kwa polisi kuandikisha statement, tumeanza kuelezwa sisi watu wa Gwitembe ndio wabaya. Ni wapi imeandikwa hawezi patiwa OP wakati umeumizwa? Kwa sababu sisi tunatenda kwa heshima ya sheria. Tumeambiwa watu wawili waweze kuandika OP peke yake, na zile nyumba wamefunja ni nyingi, mbuzi zile wamebeba ni nyingi, vitu zile wamebeba ni vingi mpaka kuku. Kibiriti wanjo dago mag Gwitembe kuom higni mathoth osebedo ka kale midhieche ma ikelo kod ywaruok mar lowo maidore e tong' mar kaunti ma Migori kaachiel kod Narok ka bende giseyo piny owacho kaachiel josiasa mowuok e gwego ma Kuria kuom rem e resogi. Sisi tumepigwa, tumeborwa, tumeuliwa kwa miaka 4 na hatujaona askari yoyote mkubwa wa askari akiwa amefika hapa. Kuria tuko na viongozi wawili ambao wanakaa na president kila wiki, lakini hawajafika. Ile vitu wanaanza kuja kutueleza ni pole zingine zenye hazieleweki. George Juma, Ramogi TV, Migori.